tuelewane wazazi. Jabera tundo onekaterie dala ine mama. Jabera tundo onekaterie dala ine baba. Otuno tundo otuno tundo otuno tundo otuno tundo. Joseph Otieno ni jinga wodnya kach. Wapi Shem Daniel Opio? Aha, ni yule mvunja pini. Sanya. Unique super producer Sound City. Salimia Tomisifa. Igwe. Jabera tunda onekaterie dala ine mama. Jabera tunda onekaterie dala ine baba. Otuno tundo otuno tundo otuno tundo otuno tundo. Wapi chopo ex-Japan Luther Dango. Wapi Robert Ogal senior driver United Millers. Jahera chiel muwinya wero ni otiekaga sana. Jahera chiel muwinya wero ni onyongaga sana. Bemonda pim nuwe Bebo herata ere Bemonda watch nuwe Yapino genata gene Donge maeto mara Ngamo muloto nega Donge maeto mara Ngamo kinyoto kinya Yawa maetu wena Nyalo kelo kasara Donge maetu wena Nyalo kelo mazishi Kikute mae. Wapi Jeff Jack Orlando? Imosuna Aizonyo Kambaya. Utangola mama Atimina de honey. Watch give me doro sani. Baby doro pesati. Niko sateri out Uganda ma. Almost Bobby wine give my anja honey. Okana wingang mama honey. Toto Akata jogi jari kato yanya mama honey. Ana wingang asingo mama honey. Akata jogi jari kato yanya mama toto. Wapi Dan Omondi Sandwich. Jabera tunda onekaterie dala ine mama. Jabera tunda onekaterie dala ine baba. Otuno tundo otuno tundo otuno tundo otuno tundo. DJ B Scratch Kenya. Yatino bore atwere Yatino tingora nisore Yatino betonga sunga Obera na ya eja tuka Gutengalo mama Atiminade honey. What give me daro sani. Atimni baby daro pesati. Iko sateri out Uganda. Almost Bobby wine in my anja. Okana wenga asingo. Bakata jogi jari gato yanya honey. Ine mara mama. Ine mara toto. Ine mara mama. Ageni. Ine mara mama. Ine mara toto. Ine mara mama. Ageni. Kikiringa mama. Kikiringa honey. Kikiringa mama. Diary. Kikiringa mama. Kikiringa honey. Kikiringa mama. Diary. Julius Fundi Mano Mechanic. Imosona Tuni Waya Manyata Transformer. Gefogada Imosona Mheshimiwa Samuel Apasi. Laketar maziwa Lollipop nyatina. Laketar maziwa Lollipop nyatina. Gutabor katwiga Mama ber kapesa. Gutabor katwiga Mama ber kapesa. Ondisore Mama Bebonge yole
no mechanic. Helen Auma, Ozona Binai, Binaisha. Nyakoro mgajuang mano mziki bila jasho. Isane no kanyo mano chenro en marange jotumbe wa ukiny makawuono. Chenro mabendo doro bedo godo nyakaro mkanyo sadek maro kiny. Antiere ka gi Sergeant Music Milona Martin tany mena kasichako. Agamo muya atemo. Machiegni. Erokamano. Nyingi wange mana ni Sergeant Music. Sergeant Music. Aya, koro nyingi hie mano pande enanga. Mana kinyala mana yango ni nyakoro mgajuang. Mano mane mamo mia ilongo ni Nelson Mandela. Nelson Mandela. Yeah. Ija kani? Anja Karachuanyo. Jakarachuanyo makani? Ma Kanyango Oyugis. Yeah. Machiegni chenro marange jotumbe ukiny makawuono nyakoro mgajuanga chenro makama yuda chiel kachiel kokalo mbui marwa mar YouTube. Koro ponono ni ntiere gi ote mora mabende idiher mar mondo mi Sergeant Music. Akena nang meni luongore ni Sergeant Music. Kopogore karo nage nyinge mamoko nang mene ni yiero mana nying mar Sergeant Music nikech akane ka ne nying Nelson Mandela ni yeka. Okay, Sergeant Music na yude school. Ngini tot nyinge mag jothum ibodo ka en gima no bedo generated from school. Sama un kanyakla cha. Ngini nyithindo weteni nigi weche mopogore. Ngato neni yango moro mopogore ngato ka ngito wachan ina neno na kibro bedo jalendo. In kaka neno ki chando ka ibro bedo ne police. Koro negine ni kaka nyalo bedo jathum. Negine no nyalo bedo police. Koro negine no nyalo bedo sergeant. Koro mambe na wachan an ge chunya nan jathum. To gin na ka police. Koro nyalo ka nyingno sergeant maethum. Koro wamako mafans gi thum kon. Ochopo na dema bende koro intiere e thum. Be nyalo mana nyango ni nyakoro mgajuanga thum ni chako karango nyaka chop sani iwero kram na genre mane mano mar thumbe. Genre mawero sani eno hangla rumba. Ot na chako gi bongo. Mane mana chako godo. Lakini mano 2016 natimo bongo. Koro ntie thum manandiko to awinjo ka odwa donjo na gi mit mar ohangla. To donga nyalo timo ohangla bongo nikech ntie jowa mohangla mawero ohangla to ntie jomok winjo dhawa koro mostly gimielo mana beat. Koro donga nyalo loko gini obedo ohangla bongo. Koro ngato ka mielo kata Ken Coast to mielo gimoro mowinjo. Mano chakre higa mar 2012. Pagario, pagauchiel. Nyaka sani gini buora. Videos in go dadi nikech aneno mana videos chanja moko kacha. Koro inyalo mana yango nyakoro mgejang videos in go dadi samora achiedh nade mabende kadhe. Videos man godo an gi videos adek korka bongo. To korka hangla bende an gi videos adek. But ntiere moko ariyo ma are yet to drop. Bas, koro nyakoro mgajuang gote mabende intiere godo. Wawinj wer mar ariyo mano mar Sergeant Music. Ntiere wer moro mongere kaka Kamata Star. Kama Star no ema koro dwaro mondo wamien matin bang'e adwogi ote mabende ioro ne Sergeant Music ongere gi nying mano mar Nelson Mandela. Koro director ketinwa thum wamiel. Kuna vile nakupenda na sijui kwa nini siwezi sema ilianza lini kweli nikisema na sijui utaniamini baby kuna vile nakupenda na sijui kwa nini siwezi sema ilianza lini kweli nikisema na sijui utaniamini baby unang'aa kama star twende Kisumu ni 042 tusalimie nyamo ni baba Lupita atupe visa twende Uchina unang'aa kama star twende Kisumu ni 042 tusalimie nyamo ni baba Lupita atupe visa twende Uchina Iriko Mudeyabika kiuno laini chuchudodododo mke wa pweza ngozini nyororo amefanya na hema mchezo ya wawili take it easy kitovu ni kipini mtoto jojojojo sema maringo pita tausi akikanyaga mbele utazame sinema movies are Rambo unang'aa kama star twende Kisumu ni 042 tusalimie nyawa ni baba Lupita atupe visa
Kisumu 042 tusalimie nyongo ni Baba Lupita atupe visa twende Uchina. Akobe Safarisa wapi Honorable Gladys Wanga Nyarwangaya. Kona data niwe unanifaa ukijaniacha nitapandwa na kicha nimebia so sweet mapendezo viva chakimeda kendo nedonoripa Prince Ochieng Kondele Transport. na vile nakupenda na sijini kwa nini siwezi sema ilianza lini kweli nikisema na sijui niamini baby baby na vile nakupenda na sijini kwa nini siwezi sema ilianza lini kweli nikisema na sijui niamini baby baby unang'aa kama star twende Kisumu 042 tusalimie nyongo ni Baba Lupita atupe visa twende Uchina unang'aa kama star twende Kisumu 042 tusalimie nyongo ni Baba Lupita atupe visa twende Uchina. Ngapesi mnyama mkali salimia Malik Jamal MGF Studios. Kibanaski Kenya Jaluo salimia Jalas Babu Babu Wino Weshimiwa salimia Uncle Konaya Merimela. Awinjo kanyo Sergeant Kiwero ne Baba Lupita akupe visa nomi Poko mi bende se de kwa visa ni digo China na ndio China koko manya korum gajua ngani no ka ote ging'eny ka abro bedo ka sama gani no ka sabende rengo mapiyo wacho gani sama thumo mit kata sama chenro mit sa bende riore abro temo matek kar nyalo mara mar somo ote mopogore mag puoch gi pak ando ka joneno magwa oroni Larix Mado wacho ni Sharon Musna wuod Koyugi wa show iye muole wacho ni achiel kachiel kiwuok Koyugi Sidala. Steven Otieno iwacho ni imbena neni intiere gi ote ka ote na bro bedo ka penje kind thuolo machuok Lovio Dhiambo in bende wacho ni puoch gi pak ni wuod Luono. I wish him all the best. Adhiambo Junior Sadanjino Sergeant wer eyo maber ahero wendege wacho ni nos chenro kintiere Kisumu. Boniface Mondi wacho ni Sharon wantiere kudu achiel kachiel Rafiki wuod Legala Kobiero in bende wacho ni neno Ramogi TV eyo makara na gin mana ote mag puoch gi pak en mana ni thuma iya wero no mabende wuok e yamo mano bongo donge mano ken ohangla nyogen gi ohangla test en gi ohangla test kosan matinde tie anyway koro gisani adoro mar mondo minyis nyakwara mga juang ni Sergeant Music ni collabos mage isetimo collabos gi jok mage gi jalnero mabende diher timo collabo godo gisani. Okay, collabo masetimo to na atimo ka podatimo bongo na atimo gi jawer milongo ni DMC to gi VV longo ni VIV Nagin jathum ma nwachako go korka ohangla koni podi pokatimo kolabo mora tageno na bro timo kolabo gi Elisha Toto Inda Moso Jalamo Emma bende kata se approach gi se de negi minyiso gini dwaro mar mondo mi kolabo kod gi wende mabende sebedo kitimo Maseo do thuolo maromo gwen Elisha Toto. Ano nyisa ni waloso. Mano ber wan warito mar mondo mi wane ka iloso kata na thum kode wan ka nikech dholuo kata na TV mara Moi bende watingo malo kit thumbe mabende onage timo. Kata kopogore mana kendi gochoga kanye odira ni bende neno kwa sitope giko juma kawuono members day. Idhi gocho kanye. Okay, gia sani poka chako gocho podi aji brand pod adwani kata koro Sharon oluongani adwani Tina kama to dokan gi thum maka chako go to
dhano moro. Koro sani pod ashughulika gi recording to gi video production. Pok achako gocho. Nyaka sani nitiere gi thumbe adek, donge videos adek. Videos adek. Audios nitie. Audios bende nitiere. Achiel nade mane ma samoro kaka jala ma en upcoming musician. Samoro yudo ka itimo tije ma bende timo mano mar thum. Bibiro mana nyiso ka ponono ni thum kende mitimo koso nitiere gi tich machielo ma samoro iyudo godo YouTube mare. Nitie tich moro natimo. Mok thum kende. Mok thum kende, ok ng'eni as long as ni thum bende pok ochako kelo. Koro ng'eni nyaka iyud kaka ikete ma e wang' Sharon. Sharon bro dwaro gima ber. To mondo mi Sharon go support gima ber no, imbe nyaka ibige gima ber. Koro apart from thum, nitie tich matimo. Aya, kasa mo mana wote mamoko bang' mano ibiro bedo kinyiswa ni mbui iyudi kanye. Kawuono wan kama tek nikech aneno ka jowa mathoth joneno magwa penjo ni nang'o mini okwana achiel kachiel mbui marwa mano mar Facebook. Nosenyisi ni wantiere gi achiedh nade mana matin to achiedh nade makamani loso biro bedo kendo e mbui mano mar YouTube. Gisani iyudo wa achiel kachiel e mbui marwa mano mar YouTube. Kama bende aneno ka moko kuom bende oseoro ote. Aneno Breezy Unchild. Breezy ni bende wasemanyi en mana no bro yude. Aneno kioro ote ka iwacho ni Big Man Sergeant. Ang'ene ni Breezy moro mowere. Donge ma jathum donge. Agene no kotiyo gi nying Breezy. Kwa mano Breezy ni bende wamanyi ibie chenro mano mar ng'e jothumbe wa. Victor Dhiambo iwacho ni miti mar Atari Sergeant. Aneno bende ka owacho ni Sergeant Cat Ikomo Fire. Chalo mana madilu. Aya, aneno Alwala Edwin in bende wacho ni kudos. Lakini mbui iyudore mbui mage tutiyo gi nying mane? Mbui iyudore Facebook antie Sergeant Music. YouTube antiere Sergeant Music. TikTok antie Sergeant Music 254. Instagram antie Sergeant Music. Ote mbagi ni mafans mbagi manini okinyi makawune debedango kapok wawero kata mielo thumbi mogik mabende intiere godo okinyi makawuno. Ote mare? Ote mara ne mafans maga mapile kachiel gi mabende ang'eno medre kawuono. Nakwayo mondo mi umia support korka YouTube kocha. Kech kanyo ema koro geno nitie. YouTube ni luongore nang'eni bende kiparo negi nyiso gene mbui, Facebook, Twitter iyuda kama. Yeah. Facebook and Sergeant Music. YouTube and Sergeant Music. Instagram Sergeant Music. TikTok Sergeant Music. Gonwa kapela matin Sergeant Music. Bende wawinje duondi kada mna kapok wawinjo thumbi mogik. Akapela mar thum mabiero. Director mara bro nyise ni luonge nang'o gi sane. Thumbi mogik dong imbe ng'e achich. Aparo ni thumbi dholuo. Jaoda chich koda. Ero gonwa kapela matin wawinje duondi. Jaoda chich koda. Chich koda. Jaoda chich koda. Chich koda. Jaber paro na chodo. Ero kama na inya koro director ketinwa achich koda no. Aha, ni yule boy vunja pit. Jo, Sergeant. Sauti Rumba. Jauda chich koda, mama. Chich koda, jauda chich koda, toto. Chich koda, jauda chich koda, mama. Chich koda, jauda chich koda, toto. Chich koda, jaber barana chodo. Belinda auma okech Jaber parana bayoga oko Imosuna milio bonyo Jaber parana chodo Winnie Abongo Jaber parana bayoga oko Mheshimiwa Babu Owino Secharo monyaber Wemona sungia sane Secharo monyaber Wemona sungia toto Anna singoni Ine maraja tugopo Anna singoni ine maraja tukoko Kena singoniga inaonge mpango wa kando Kena singoniga inaonge mpango wa kando Kwenye meli la penzi ni mimi na wewe Kwenye meli la penzi ni mimi na wewe Josemu wacha waseme usiku walale Josemu wacha waseme usiku walale Jabeni mimi na wewe tupendane Jabeni mimi na wewe
danya jodongae baby doki koyo chama mimi nitakufa switi bila wewe mimi nitachizi kama ni wizi nitakuiba wanite mwizi kama ni kifo nitaua sababu yako kama ni deni nitakopa sababu yako kama ni ulinzi nitakesha wasikuibe mama Jauda chichkoda mama chichkoda Jauda chichkoda toto chichkoda Jauda chichkoda mama chichkoda Jauda chichkoda toto chichkoda Bana chodo DJ Techniques Bana bayoga oko Wapi DJ Naf the baddest Bana chodo Akeno Aizo Bana bayoga oko Imosona Jaberi Atakitaka gari nitauza shamba nilipe mama Atakitaka nyumba nitakopa deni nilipe mama Kama ni mahari nitaita rupesha lipe mama Kama ni mahari nitaita Faizala lipe mama Kama ni mahari nitaita Meshaka lipe mama Kama ni mahari nitaita Jaronga lipe mama Beba kwa ingi molo iwe na wena makosana Kikewe njosem gibiro keto maisha wa Rita jango maae Rutongeyo garua beda nyamos mama Mungu ngeyo dakuwa Rita jango maae Rutongeyo garua beda nyamos mama Rutongeyo dakuwa Winnie Abongo Imosona Yvonne Abongo Kakibwanyoga koda Ema lokoga pacha Kakimuloga wia Ema nyosoga denda mama Mesha kuoga Imosona Austin Jarongo Samani ndotale kika yudo ni yonga njao pacha Adana teriga payo puani Jabel mama Twende vacation Marekani Okin Obama Anaeri Jabel mama Ounga parogi ke pesa Endage ni Jabel mama Imosona Penina Anaeri Jabel mama Ken Salesman Kendage ni Jabel mama Timbe mokona weo nyamara Tinda lamoga nyere Usipe mokona weo ga bebe Tinda samoga mumba Ole mokona weo nyamara Tinda wachoga deri mama Kevin Imosona Mercy Team United Nitakacho kuomba tu mama Tuchunge watoto wetu tu Baby tulinde na familia yetu tu mama Tufiche na siri zetu tu Darling wasije wakatucheka tu mama Na mimi nakupenda tu Darling Ni wewe Asubuhi ni wewe Usiku ni wewe Ni wewe Elvis Nyochola Ni wewe Asubuhi ni wewe Mchana ni wewe Usiku ni wewe Freddy Jakadongo Ni wewe Odero Min Masi Ni wewe tu mama Mama Ni wewe tu baby Baby Dongi ngayona heriga mama Mama Hana heriga pile mama Wapi Mbom the Prince Imosona Fofona Bangali Hiya Komesa Mirumba Sound City Studio Mami yo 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 Mami yo yo Mami yo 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 Mami yo Donga eri Anna eri Joseph Goto Wondi Jogo Wondi Jopesa Go Wondi Wondi Weya Jogo Wondi Wondi Ringa Andonga Singo Kanawe Donga eri
Clear Ramogi, wapi DJ Kolo, Imosona Stella Brenda, ex-Japan Udadongo, Imosona, G-Time Unix, Mano Super Producer, Martin Ajigo Wodadori,